Kopogore gi mano ni Achich maduong' e nek manotimore e osiptal maduong' mar Kenyatta mong'ere kaka KNH Kalombotole nochopo e doho mamalo mar Kibra odiochieng' ma kawuono kama ne okil mare ogolo kwayo ni mondo owe thuolo mondo onyal yudo thieth makare kaluwore ni tesend obila mar Kilimani kuma osebedo ka idinone ok oyudie thieth kata chiemo malong'o. Ka dwarogi en mondo oduoke osiptal mar Kenyatta kata osiptal moro amora e kind Mama Lucy kata Mbagathi gino manokwedi koda doho ka iwacho ni bedo ni en achich maduong' e wach nek manotimore Kenyatta obiro keto ngima jomoko e alworane kamarach. Jang'ad bura Daisy Mutai kata kamano kwedo kwayo okindego kendo golo chik ni mondo dinne Kalombotole e od thieth man Mbagathi kuom ndalo 10 gi arita mamalo moloyo. Respondent has no known place of abode. There is no documentation of identification and even there are no known relatives. It would then become hard to trace the suspect, even for purposes of conclusion of investigations. Safe to add that the respondent shall be held at Mbagathi Hospital while receiving treatment under tight security for a period of 10 days to enable the state to finalize investigations concerning the matter in question. The OCS Kilimani Police Area is to oversee to this security. While at the facility, his mental assessment is to be undertaken. Counsel for the respondent are to be granted access to visit with the respondent. Jandiko e mbui Ndiang'wen Kinyagia koro wacho ni gima ne ni kamarach kodwaro mondo mi